Koro ing'eso wach mane man ma ginyalo chiwo. nie iye kanyo, wachno nie iye kanyo, wachno nie iye kanyo. Teko mane ma wan go? En moro mawa darango. Sani nyakora moke jwang' bende pichni ma ineno kanyo, gin pichni madhi bedo kanyo ka chopo ni bende achiel kachiel kowuok e doho maduong' mogik ma pacho ka samoro amora kochako sani wadhi bedo e thuolo mara chopo kanyo achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik. Nyakora moke jwang' weche nitiere kama thoth kendo koro nyaka sani wach machielo ma koro idhi rangi mano ka orango kanyo mar 7 wadongi mar 8 kaeto mar 9 mabende iselose ka ipenjo ni bende nitiere e yiero ma orumo ni kaka ne jaloch ne ochopo e atamalo 50 cha komede ombulu achiel threshold ma chik dwaro ochalo nade mago achiel kuom weche moko be bende rang kanyo miye thuolo kanyo namba 7. Okay. Mano en kwayo ma owuok e petition mare Raila Odinga number 5 to ahinya to kama owuok ahinya to en petition mare Okiya Omtata. Okiya Omtata ma ogo kwano boyudo ni kwano mar jo IBC go ok donji kata ilum na kwandgi giwegi. Koro koyudre ni onge ng'ama nochopo kanyo to bano kura nyaka kethi. Koyudo ni onge ng'ama ochopo kanyo to nyaka keth kura nikech chik wacho ni IBC nyalo mna lando ni ng'ato moloyo cha oyudo kiwango ma katiba keto no 50% plus 1. Koro kokwan boyudo ni onge ng'ama ochopo kuro to nyaka keth kura to jo IBC e duoko margi to giwacho maber ni kanyo to ne William Ruto chope. Koro mae to biro luwore gi ng'at ma mahakama otiyo gi kwande. Gibo tiyo gi kwand jo Azimio, gibo tiyo gi kwand Okiya Omtata, kose gibo tiyo gi mar IBC. Kanyo dohe madhi ng'ado. Mano e gino magidhi bedo kanyo ka girango mana ka twak ma kamano dhi nyime. Nyakora moke jwang' mano point no mar 7. Sani pichi mineno kanyo nitiere okinde ma